Magidwaro. Inyiso gi nang'o? Aero gima Michael owacho kae. Ni nitie report mano wuok to kendo kata court ose decide ni court ose wacho ni kura mogo kamigoe cha. An dalawa kama nagoe kura kinde mokadho matin en Okela primary. Kigocho Okela primary, kura na ikawe kaka en no. Tene moloso ene mimede gi moko mogo kuonde mamoko to bedo kura mayiero ng'at miyiero cha. Ok loke kata matin. Onego beni lande kanyo. To kose lande kanyo to namba molande no ema bedo registered. Mana yiego. Lakini to bende rokamano kuom parona nikech adwa nyiso owadwa bende ni siasa wang'eyo, siasa osetimore mang'eny e piny ka ok mae mokwongo. To wasebedo gi situations ma iyudo ka waneno kata kaka siasa kaka gine donjo, kaka results donjo nikech gigi dong kila ng'ato nigi access. Emomiyo kata 2022 Azimio ne nigi kar kwan gi to UDA nigi kar kwan gi. Tineno ka Azimio be nokwena maber kaka ji kweno. To kochopo giko tineno ni koro gimoro bago waka. Matini nitie namba moro milalago kata iwilo. Atemo wacho ni it is possible, nitie nyalore mar mondo mi namba bagi e kar giko kacha. Nikech the only person moyiene lando kura mogik, wacho mag president, en chairperson, jakom mar IEBC. Mane ng'at moyiene lando. Jalup ne nyalo mna lendo ka ng'ani tuo, kata owito kome yore moko kaka tho kata ng'om kata gima okete moko nyal loso. Lakini ka entie ene molando. Nitie nyalruok mar mondo mi ng'ani onyiew. To waseneno gigi kinde mokadho. 2007 ilando results sa otieno sa achiel ariyo otieno. Ang'o momiyo constitution mas katiba masani noketo ni gine nyaka landi godiochieng'. In fact okelo nyaka landi ka pok ochopo sa 9. Dong nikech 2007 no landnwa gine gotieno. Lande gi taya. Ni lande gi taya. Ang'o momiyo ni lande gi taya? To kura waseneno kama osego kura osekwane waneno. Ang'o momiyo ni lande gi taya? To wan kanyo mwaneno maber ni jakom oseyombo. To kidogo ni Kivitu koro koni ng'ane ni Kibaki moyombo. Omiyo waseneno gik malite kinde mokadho. Waseneno kimayo ji lela kama gitaya wang' taya ineno ka koro ji gore nikech ombulu. Omiyo kwanyalo wacho ni nikech court nosewacho ni mae kaka onego beni timo gimoro, kore mana kaka kwani court dongo osechiwo nyaka kaka onego beni ji timo maandamano to kaka onego beni police behave maandamano. Dong court osekoni police ok onego beni tiyo gi gik moko kaka risasi. Dong nyocha wana onego beni giumore. Exactly, ok onego beni giumo wengegi. Dong nyocha waneno ka police umo wengegi to tiyo gi risasi. Seche moko court gine to josiasa gikethonwa kendo giketho kata ni court. Omiyo wang'eyo maber. To an gino e ila ok adam na wuoyo, ang'ama ka ng'ato wuoyo to aling' mos matin awinjo kaka wacho. Gino e ila seriously. Ni koto wacho lakini wan gi to. Nikech chairman masani mar IEBC en public